iweyo. Koro gine mar gine no oknyal hold mang'eny. Gimoro madwa wacho ni kaka Beno wacho ni kom mar jalup ker ni katiba oketi in a way ni kata kindiki ni ok ni obotiyo mang'eny, nikech kom mar deputy president ni en kom moro ma ionge gi tich. Kata Ruto kik wuondwa ni Gachagua ema nomiyo okoti, nikech jomogolo Gachagua kom deputy president gin jo ODM, ok kata Ruto wuon. Kaka ODM odonjo serikal, Gachagua nonengo dhi, nikech gik ma Ruto wacho ni wach shareholding ni Gachagua nochako wacho weche gi sama gidonje telo kamae, wach shareholding, wach yanyo jogi. But koro sani kaka ODM ni serikal kamae, Gachagua nonengo dhi, nikech ODM kik wuondwa ni gioro experts konyo Ruto egine. Kenya nigi experts mang'eny. ODM ok en chama man gi experts kende. ODM sani ni serikal maiye, onge kaka nyalo convince ni Joe en expert mar mining, ma ODM oro Joe obed gine jatend migao mar mining. Makama kaparo no monde ni ng'ane gigolo jatend migao mar omenda ng'amodhi school nyaka Harvard, giketo Mbadi. Mbadi is more of an expert than the minister of finance man in Kano. ODM ni serikal giwondwa ni pod gine opposition to ODM ni achiel ni emogolo Gachagua, nikech to balance equation Gachagua had to go, nikech gik ma Gachagua wacho ni Ruto nong'eyo. In kaka president onge kaka nyalo ng'eyo ni jalup ker kwalo pesa for over 2 years. Sasa sama ODM odonje serikal kifwenyo ni Gachagua ni kwelo, what shareholding ni Gachagua ne wacho gigi kata in presence of Ruto. To Ruto wuone ma nitie video moro ma Gachagua ogolo ni Ruto wuone ka en Murang'a, wacho ni nyinyi watu wa Murang'a nyinyi ndio mko na nyinyi ndio shareholdings wengi hapa. Ere gima Gachagua timo. Zakari makama kaparo kikwa we seto